Kim Frost, Nyakuramogi Ajwang kawuono chenro mar nyadhi watimo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu e kinde nyasi mar sidho ayanga sinema mar Mirima madhi nyime Acacia kaendi ka wan kod welo mopogore kawuono wadon wachak kod goyo mbaka e kit kaka oganda orwakore kendo nyiso nyadhi e nyasi ma kamaendi. Ang' nachak kod fundi maduong' ji mang'eny ong'e kaka fundi achiel kende e Afrika kaendi mangima. Onyiswa ni to en e ngimane. Aneno ka orwakore kendo orwako pink kod white, iluongo ni pink gi rachar. Onyiswa ni to ang'o miyo no oyiero mar rwakore e kido mo onyiso ni endi. Aneno ka wuoche borwako kanyo maber ahinya mondo lernwa ka bang'e to ang' nwa med ng'eyo ni to jomage ma bende oserwako kaka en fundi achiel kende ma ji ong'eyo ni the only designer in Africa. Machiegni pro chako gi nyingi mondo inyiswa ni to rwakruok ma kawuono ni onyiso nyadhi kuomi e yo mane. Ilonga ni Bolo Bespoke, ng'eny ilonga ni fundi achiel Africa. I'm a fashion designer and I'm the founder and director at Bespoke City, the biggest fashion house in East Africa, and right now we are elevating it to Africa level, okay? I have a name to protect. Thank you so much. Thank you so much. Mana kamano Nyakuramogi Ajwang ineno mano fundi achiel opakre ga ni fundi achiel e Afrika mangima. Koro iwinjo kende kowacho ni en kaka jaluo ma nyanyadhi ka odonjo kamoro amora kodonjo to ji nyaka lokre ng'iye kalure kaka orwakore, kowuok e sa, kowuok e wuoche, kowuok e lewni morwako, kowuok bende kaka odum mamit. Iwacho ga ni ng'ato kama odonje owinjo obed ng'ama nigi nyadhi. To nyadhi jomoko seche moko wacho ni en sunga to ken sunga. Kata kamano bro luongo ni nyadendi moro kaendi en bende onyiswa ni to ere gimomiyo orwakre kaka orwakre kawuono no e nyasi ma kawuono. Ang' ne onyiswa ni to kit law morwako kaka odusore kaka orwako wuoche ne ere. Awini abro mana kawi mapiyo piyo mondo inyiswa ni ichopo e launch mar sinema ni disori maber miya nena 360 ji dwa neno ni tinyiso nyadhi e yo machalo nade e kar 360 kanyo pose aneno ring moring e kanyo mondo wadano ni to kanyo to otimo ang'o kanyo chungi kanyo mondo wang'iyane maber. Abro chako ni to Nyakuramogi Ajwang wuoyo gi Winnie Wadera, okang' nadhi e nyinge, asefulonu nyinge. Ineno ka ondisore are tiende nyaka e wiye. To kata obedo asefulo nyingi, fulrine gi kendi mondo ging'e. Samoro ginyawe ni amiye nying mar olemo. Nyakuramogi an iluonga ni Winnie Wadera, minoselu dichol. Kamano. Nyakuramogi Winnie Wadera bedo onjo kaendi e sama wasidho ayanga sinema mar Mirima. Nyisa ni to ang'o miyo ni yiero mondo irwak necklace mikete ng'utini, to ere gimomiyo ni yiero bende mondo irwak wir lips kamaendi? An nyako ma nyar Afrika. Kakinena kamera doma. An nyako ma dichol, nyako mochwere kaka nyar Afrika. Koro kawuono nikech en Mirima, ma dhowa, ma luo. Koro mae gima chiegni gi kitwa gi timbewa kaka jo Afrika, kaka joluo kamano. Koro rinda ni to ni amwarwako na rinda ni aneno mana ni kawuono en godhiambo to okwe, en budho mokwe. Koro rinda ni ber goko kainya mar godiochieng', ober oyom to muol mar godhiambo mar budho. Aneno ka dhogi biwiro malo, kainda black, pink, kainda orange. Mano na ena fashion masani. Ero kamano ahinya. Nyakuramogi mana mapiyo piyo kwa medo dhi nyime chenro ni mar sidho ayanga weche mag nyadhi. Adwa ni arwaka jawer ma ung'eyo, jawer marahuma mano Prince Indah. Onyiswa ni to ochopo e nyasi ni kawuono, kit rwakruok mare nyiso nyadhi koso ok nyis nyadhi. To ang'o ma nyiso kuome ni en jaluo ma janyadhi? Machiegni ahinya kawuono ji mang'eny ong'eyi ni in ga Prince Indah, lakini wadwa ni oganda inyisi ni to kopogore gi Prince Indah ijaluo nyingi ng'awa, to ang'o manyiso ni ijaluo ma janyadhi? Nyinga en Evans Ochieng' Owino, kata kiero Prince Indah jo mang'eny luonga ni Janabi. An onagi dalawa ni Ugunja, an wuod Ugunja. Okay. Kawuono odiochieng' mwa sidho ayanga sinema mar Mirima, wado ni wang'e kaka ji nyiso nyadhi e kinde nyasi ma kamaendi. Aneno ka usi oromi, usi oling' kuomi. Nyisa ni to ang'o miyo ni iyiero mondo mi irwakri e yo machalo kama e kinde nyasi? Okay, ma black tuxedo
to black tuxedo usually en mar red carpet. Yeah, nikech kawuono wabiro nyiso ayanga kipindi marwa mar Mirima. Yeah, to kawuoyo kuom Mirima en kipindi ma wakelo mondo mi opuonj ogandawa. Okay, ero kama na enya. Inyalo mana nyiso oganda madwa ng'eyo ni black tuxedo ni endi en pesa di kichako gi tiendi samirwako kata bracelet mirwako mondo ng'ato nyalo gombo ni amba dhi amanye law Prisinda cha anyis nyadhi ma. Aida heri wacho lakini okang'eyo designer mara ni kae an kase nini to ikelo na gabil koro okang'eyo roughly bill ikelo ni gadi. Okay, anikelo na bill maybe in a month time or maybe in 2 months or maybe in quarter. Yeah. Okay. Koro bedo ni jaluo manyalo bedo ni kinyeo lepi kata gik moko kinyeo to bill ikelo ni in a month's time or quarter month. Ipani mano nyiso nyadhi kuomi koso. Jomoko wachoga ni wachoga gi relate ga nyadhi gi songa to nyadhi ok en songa. Nyadhi en kaka jaluo oketore kako nyisore mondo ji ong'e ni koro Prisinda odonjo. Okay, bedo na janyadhi ok onyiso ni nyaka rwak gimoro ma expensive koro kang'e ni an janyadhi kata gima beche tek. Nyadhi en ng'ato wuon. Iwacho ni you cannot buy class. Yeah, class it's inborn. Class en gima inyuolo go ng'ato. Koro class ok en kati bed gi pesa di kionge class to podi onge class. Yeah. Koro nyisani ni kaka Prisinda Janabi kata Evans. Yeah. Ang'o ma define ga ni jaluo ma janyadhi? Gima define ni an jaluo ma janyadhi en kit kaka wuoyo go gandawa. Nyadhi en luor. Nyadhi en bolruok. Lakini ibolri iyo maber. Inyiso time maber inyimo ganda mano nyadhi. Iwinjo. Koro ka watieko kaka janyadhi ma jaluo kopogore kod sa. Ang'o mitemo ga ni kiwuok ga ot kopogore gi sa gi simu to wiki kwil go? Gima muhimu sana maybe kawuok ot to wiya nyalo wil go en lyrics mag thum to mago to gin tiere wiya. Anyway, nyalo bedo kata perfume nyalo yani gima itemo ga matek ni kopogore gi sa to okidwa ga no wiyo wil go. Dumidango maybe simu. Nikech communication maybe simu ya aparo ni simu nikech wiya ko wil gi simu to weche na mang'eny nyalo kethre. Yeah. Ang'o minyalo nyiso oganda luo ewi nyadhi? Gima nyalo kono oganda luo ewi nyadhi ing'eni nyadhi en achiel kuom kitwa gi timbewa. Koro kik wawe kitwa gi timbewa nikech wan joluo wan jonyadhi and that's what we are proud of. Mana kamano nyakora mogi mano ne Prisinda Janabi kata kung'eyo nyinge machielo bende luongo ni Evans. Iwinjo kolero kanyo ni kaka joluo nyadhi en kitwa gi timbewa ma ok owinjo beni waweyo chien. To wacho ni en kaka jaluo ma janyadhi temo ga matek ni gima nyiso ni en janyadhi luor kendo kaka wuoyo kod oganda ne. Abro teri achiel kachiel kendo ir wendo ma bende oyuoro e nyasi ni mondo lernwa ni to nyalo neno kaka donjo kanyo, neno kaka orwakore, toke kacha chalo tausi, orwako law ma ber ahinya kendo dusore yo manyangafu. Ang' nwago kode mbaka mondo nyiswa ni to kit rwakruogni nyiso nyadhi mane nyasi mar sidho ayanga sinema mar Mirima machiegni. Ibro chako gi nyingi mondo inyisa ni to kawuono ichopo launching mar Mirima. En nyasi mar joluo kendo en nyasi mar sinema mada puonjo joluo puonj mopogore opogore to wach ni en nyasi ma red carpet tirwakori kama nyisa ni to rwakruogni ang'o mo inspire mondo irwakri kamae? Tagi nyingi. Mokwongo nyinga en Valerie Odongo. Mirima kae act kake Minotieno. To inspiration mobiro kuom lawni kana tin naero ga neno the late Orierogo Manduli. Koro kake noero ga rwakore gi kake nen mama ma janyadhi ema no inspire mondo amed embrace African attire
alafu kendo bing ni wan joluo pile pile wang'ere ni wan jonyadhi to winyo mar tausi en winyo ema nokelo inspiration mar lawni nikech tausi wang'eyo ni en jasunga to jaluo be wan josunga to wan jonyadhi emomiyo arwakora kamae. Ng'ato ka gombo rwako lawi ni wacho ni nikope kuom tausi kaachiel kod odiogo manduli obiro pesadi? Lawni obiro 8,000 twang'e plus material in around 10,000. Aneno ka irwako rings moko ka sabi irwako clutch biting'o lero ganda ni to magi to biro pesadi? Sa was a Secret Santa gift from my last born daughter. Odwa waero gatimo Secret Santa. Ilonge ni Lynn. Lynn, thank you so much. And manomia Sani. And then Peteni was also a gift from my last born sister. Ilonge ni Joy. Joy, thank you so much. And then this one, Nangia Wekenda, it was 200 shillings. This one was also 200 shillings. And then this one was 2,000. Kama na ina ang'o ma define ino wuon kiweri gi lawo mir wako ang'o ma nyiso ni inyanyadhi jaluo ma janyadhi gima define ana wuon ki ng'iyo nying mar Valerie definition ne en someone who is courageous koro mano bedo ni chaka Valerie aparo ni be o contribute to me being outstanding e gimora mora matimo kata rwakruok kende but I'm a woman maowero I'm a go-getter. Yeah. Koro ang'o ma uyok nyawil ga got ma kopogore gi saa gi simo kaka jaluo ma janyadhi ang'o ma uyok nyawil timo ka iwuok ot? Gima uyok nyal wil timo mokwongo en ga kwayo Nyasaye mondo telna kamora mora madhiye and then gimoro machielo mo uyok nyal wil timo ka wuok ot ma ok anyal pogore go e saa asaya en angolo. Yeah. Erokamano ahinya. Ang'o minyalo nyiso joluo kwa tieke wi nyadhi? Wa embrace kitwa gi timbewa kendo wamed bedo kwatang'o ne oganda mar jo Kenya duto wa showcase culture wa gi gimoro amora mwatimo. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakora mogi iwinjo Valerie ma be en achiel kuom jotugo e sinema miya wayaga kawuono ni e nyasi ma kawuono gi e thuolo ni endi abro we mondo dhi mondo arwak los sinema ma bende wang'eyo ga iluongo ni Daudi Anguka ogonwa mbaka matin kaka ne gichope wach sinema ni kaka dhim ma kawuono ma en red carpet bende ochopo mondo mi wachop godo nyadhi mag joluo machiegni Daudi. Erokamano. Chagi nyingi asefulo lakini ang nisaki fulre fulane oganda e yor nyadhi. Ani luonga ni Daudi Anguka. Ane director ane executive producer mar Mirima. An machung' ne jogi koni e Kisumu koni. Yeah. Erokamano ahinya. Ka dholuo thagi matin tin nyalo kiko be Kiswahili kata gi Singolo. Ang'e dholuo maber. Erokamano ahinya. Erokamano. Koro kwadwa wuoyo e weche mag nyadhi kaendi wadwa ni inyiswa details matin ma ne okelo loso Mirima ni kaka cast orwakore gi kaka nuchopo e dhim makawuono e yor nyiso nyadhi mar joluo nikech en sinema mar luo. Ng'eni joluo gin jonyadhi. Koro gima nowacho ni nikech kawuono Mirima en gima mako ji te. Koro theme mane mwadhigo. Koro wacho ni no ok wadhi keto theme but wadwa ni theme obed general. Koro gima nwatimo nowacho ni mana theme obed just a fancy outlook. So you as the invitee, ibira gi your own outlook, but make sure kuwa iko fancy to the event. So mane gima nwa pango, miyo kawuoni no ng'ata ka ng'ato biro kaka en. Yeah. Okay. Koro nyasi ma kawuono ni ang'o ma ugeno? What do you expect? Kuom joluo mobiro neno nyadhi kaka ta jotugo. Kuom joluo ni mobiro kawuono gimwa wang'eyo ni wabiro change the perspective mag joluo mondo ng'e ni jotug sinema en tich moro maduong' nikech ji mang'eny aparo seche man wabiro Kisumu kae tugo tugni ji ne penjowa ni matang'o ma ji timo nikech ji mang'eny ong'e ni Prince Indah en ojawer lakini sani wagolo Prince Indah ka jawer wagemo Prince Indah kaka actor. Gimwatimo en ni wakao actor
gi jawer to wa mix. So it is called mixing two different sectors of creatives. Tige mogi gite. To mano gima watimo miyo watemo nyiso ji ni inyalo bedo jawer, but apart from that bende inyalo act. Kaka 50 Cent sani en one of the best actors in Hollywood. To koni bende uwer. To koro wadwa ni jogwa understand kuwa acting is one of the biggest business in the world. Yeah. Pero kamana ahinya. Koro aneno ka Mirima ni en thum mabende Prince Indah osegolo. Tiyudo ka gin kaka jotugo adek osegologi e video mar thum to med moko e tugone. Ere kaka nobiro muparo ni koro weuru lok thum cha obed sinema ma ji nyalo neno mondo puonjgi. Koro gimoro achiel manotimre, nwabiro kae timo music video mar Mirima. To seche mano timo music video mar Mirima, Prince Indah ne act gi one of the ladies in Kisumu. To koro one of the ladies in Kisumu, that lady nyingi luongo ni Hulda. No act maber ahinya. Tangi to wapenjre gi Prince Indah, ngiso Prince Indah ka wan gi Ramogi TV kaka joluo. To waonge TV series mawanwa. Nikech Prince Indah nong'isa ni nitie TV series ma ji ohero to mana wainde ma act. Tawacho ni ingeni pokani no jaluo malando ka waindi mana ka ng'ato mix. Lakini gima ng'eyo ni wan gi joluo ka manyalo act molo waindigo. Koro ang'o manyalo timo? Walos kipindi ma jaluo koneno ma to wacho ni ma jaluo. Emo mi abiro ge idea wacho ni from the music video. Koro wadwa loso TV series. Ingeni TV series oting'o ji mang'eny. Nikech sani jok ma act wan gi ji 19 ma act. Koro from ji adek manotimo music video wamedo ji moko 16. Koro ineno the impact mar music video mogemo i film. Omiyo sani from music video Mirima wabiro gi Mirima TV series. Omiyo ok nadwa ni nyingno waloke nikech gino wuok kuom music video cha. Omiyo Prince Indah ning'isa ni wadhi gi nying mane ok nadwa ng'isi, lakini gima nadwa timo achiel ni I want to maintain that name in the next near future. Kan gi nyithinda abo ng'iso no wabiro timo Mirima music video. To kae mana yudo talent ma watimo TV series. Ka itieko be onyiso nyadhi. Be sinema ni nyiso nyadhi. Ka nitie nyadhi maduong', wan gi ute mag nyadhi, wan gi ji mag jo nyadhi, gik moko moka te nyadhi. Ero kamana ahinya. Machiegni ni mondo idhi nyime kode kama Daudi oweye noero. Ilernwa ni to kwanyna gi kanyo chagi nyingi nyisa ni to aneno ka usioromi. Usioromi. Ang'o ma define kaka jaluo ma janyadhi? Kaka jaluo ma janyadhi en gigo matimo. Mane gima define. Sinema miyo ayudo thuolo mar tang'o gige nyadhi mag jaluo. Mane gik ma define kaka janyadhi. Koro kineno sinema ni, an director mar sinema ni. Koro idmo neno nyadhi kaka Daudi owacho, ute mag nyadhi, mbaka ka wagoyo to wago gi nyadhi, dholuo matut. Ma kiwinjo ka actors wuoyo to giwuoyo gi nyadhi kendo gimor gi dhok gi ma giwacho. Ero kamano inyalo nyisowa mana line achiel manie sinema no manyiso nyadhi. Chieng' dhao ok en chieng' Mirima. Odiechieng' ma kawuono wan kae mondo walos kaka owete. Mane line achiel mantiere kanyo mane Prince Indah ka wacho ne owadgi to dawinjo ko wacho gi nyadhi kendo ineno ka jaluo wuoyo to wacho wachno kendo motegno ahinya kaka jaluo. Ero kamano ahinya. Mana machiegni adwa ni aluong gavana maroma Kisumu mabende oyuore nyasi ni eri mondo embe wawuoye kode e chenro ni mar nyadhi onyiswa ni to bende oneno ka sinema ni kata nyasi mar sinema ni nyiso nyadhi. Iwinjo ka e sinema ni wan gi lines mopogore opogore mabende iwinjo ko wacho ni chieng' dhao anto an gi moro ni maua mar plastic atimo nade. Machiegni adana wuo gi gavana kawuono wadhi nyime kod chenro mar nyadhi mabende wakelo ga ngeso ka ngeso e Ramogi TV. To iyuoro nyasi ni endi ma ji yango sidho ayanga sinema mar Mirima. Adwa ni inyisa ni to kachako kodi aneno ka usioromi irwakori ka ja sinema dieri ma apani kinde mani somo chal ka gima ne in jatugo. Lerna ni to ang'o mano inspire mondo mi irwakri kamae kibire nyasi ma kamae ni bende onyiso nyadhi? Naonge law moro. Magi mana an go. Koro nyaka narwakgi mondo abi kaka wuon. Ero kamano ahinya. Jomoko sasa bedo ga neno kirwakri kaka maendi nikech thothne magi edhim mag lepi. Samoro gombo ga rwakore kaka gavana. Inyalo nyiso mana ng'ato ni mondo orwakre kaka irwakri ni.
onyalo yudo nade kata gi nengo maromo nade kaka jaluo ma janyadhi? Mokwongo nyaka luonge na nyang' nyong'o to dhi e duka ka en gi pesa to biro na yudo lewnigi. Koro kwa wuoye wach nyadhi, ang'o ma define kata manyiso ni jaluo ma janyadhi kaka in Professor Peter Anyang' Nyong'o in owuon? Gima define aja Kisumu. Kendo adak Kisumu, kendo ahero Kisumu. Kendo ahero Nyanza duto kuma joluo nitie. Mondo wariwre watim gik mabeyo kaka otimoni. Nyisa ni be sinema mibiro neno ni be onyiso nyadhi mar joluo? Onyiso kabisa ni en nyadhi mar joluo nikech iwache gi dholuo kendo gik ma giwacho gin gi nyadhi. To gin gi nyadhi ni gik mafuwo, gin gik mariek kabisa monego puonj ji. Mane tiend nyadhi. Seche duto joluo tenoga sunga kod ka giwacho ni ng'ato en janyadhi to giwacho ga ni ng'ano sungre. Inyalo lero ne joluo mondo inyisgi ni to nyadhi en nang'o? Nyadhi en yo mar loso. Nyalo bedo ni pakri e yo moro manyalo konyo ng'ato. Iwinjo? To sunga en gima itimo kendi miwuotho wuotha kirwakri maber to kilos gi ng'ato. Idhi adhiya. Mano ng'ama sungre. To ng'ama timo nyadhi ohero loso gi ji. Kendo gik motimo ok otim gi kendo dwaro timo gi mana kamano. Odwaro ni opuonji gimoro ma en oparo ni gima lich kabisa ma ji onego ng'e. Erokamano ahinya gavana, wago erokamano kuom biro Sidho Ayanga sinema mar Mirima kawuono ma bende chakore e Ramogi TV gi e thuolo ni endi saa 1:45. Abiro weyi mondo idhi mondo ichak neno sinema no Ayanga kapod an be adhi nyime kod jowa moyuoro kaendi. Erokamano ahinya. Erokamano daero dhi kodi abiro wenga. Erokamano. Mana kamano Ramogi iwinjo kaka wasetwak kod ji mopogore opogore e chenro ni mar nyadhi. Ka bende kang'iyo batha kae aneno ka jaber ka pesa okwaro madalawa ma Kisumu kaendi bende odonjo konyiso nyadhi makende mar biro yuoro e sinema ni. Ibro mana chakono mapiyo wadhi gi chenro mar nyadhi e kaunti ni ma Kisumu. Nyadhi en chenro mwakelo ga Ramogi chieng' Sadek. Koro abro chako misani to kaka indisori malichni miwa 360 nyiso ganda luo ni to ang'o mano inspire wakruok nini to be onyiso nyadhi to konyiso nyadhi yo machalo nade? Gima inspire koluongi kamoro koluongi wendo timiyo kumoluongi no nyadhi gi teko. Koro kawuono no kona ni wabiro mondo wariwre kaka onagi mondo wane tich maber ma nyithindwa setimo. Kidwa biro congratulate nyithindu ibiro kirwakri maber. Mane ki appreciate go tich magibe gisetimo. Nyisa niya kaka jaluo ma janyadhi ang'o ma define manyiso ni jaluo kata nyaluo ma nyanyadhi? Apa ni ki nyaluo ma janyadhi kiwuoyo to kori wuoyo kaka wuoyo kodi kama. Ang'iyo wang'i tir tachung' kachung' okadolrani achung' kachung' to law koroma ka koroma ni to kendo meda teko. Koro ibet king'iyo ng'ato to kendo gimiwacho biwacho gi dhok maler gi duol maler to kichung' to bichung' still. Nyisa ni to kiwuok ga ot kaka nyaluo ma janyadhi ang'o ma itemo ga matek ni wiyi ok nyal wilgo ma ok itimo kuomi kata ma ok irwako kata ma ok ikaw kopogore gi sa? Yawa constituents gato wacho ni an lipstick koko yudo to chieng' natho giluonga na hero lipstick makwar to lipstick be miya teko miya feel powerful koro mane gimoro achiel moka nyalo weyo. Ka watieko nyisna ji ni nyadhi en nyadhi ok en sunga. Nyadhi en confidence, nyadhi en mor, nyadhi en hera, ok en sunga at all, to en geno, igeno gima itimo kendo igenori, iherori, mane nyadhi. Erokamano ahinya. Machiegni abiro rwako kendo jaod bura ma Migori Fatuma Mohamed e chenro wani mar nyadhi kawuono wan gi welo mopogore opogore ma bende orwakore kit nyiso nyadhi mar joluo. Adwa ni embo nyiswa ni to ochopo kae ni korwako law marachar ochalo akuru molor koya e polo. Machiegni lerwa ni tang'o miyo ni yiero mondo irwakri kamaendi to be onyiso nyadhi? Rachar nyiso ler. Rachar nyiso ler, jaluo en ng'ama ler. Rachar nyiso chir, nyiso ni timbe nyite ni elela. Ng'ama rwako gima rachar wacho weche ne te open. Emo miyo na yiero rachar kawuono. Nyisa ni ang'o ma nyiso ni nyanyadhi kaka nyaluo? Gima nyiso na nyanyadhi en kit wuoyo na, kit timbe na, kit wuodha, mago duto nyiso nyadhi.
Ang'o ma ok inyal wega ot? Gima wiyi ok nyal wil go ot kiwuok kopogore gi gik mirwako e lwedo gima kiwuok godo to kata mago dong to pod nyiso ni nyanya. Kitamba. Ok aket piny. Matwe wiyani. Ok aket piny. Mokwongo dinna nyiso onego atwe kitamba. Dinna. Mar ariyo nyiso ni I'm an African woman. Atwe kitamba mondo apar ne ji ni an nyar jokonagi, an nyar Afrika, an ng'ama miyo. Nyiswa ni ang'o mi iwinjo go tiend nyadhi? Gima winjo go tiend nyadhi en golo chunyi oko. Gima nie chunyi igolo oko, igolo gi kiti te. Mano nyiso nyadhi ni. Erokamano ahinya. Machiegni adwa ni alos gi wendowa mogik ma bende aneno ka otwere maber ahinya. Onyisowa ni to chopo ka yor nyadhi, ang'o miyo ni rwakri kamae chieng'ni mar nyasi mar yawo sinema mar Mirima? Chagi nyingi. Kuom nyinga iluonga ni Phoebe Atieno Juma. An production manager e teamni. I was their leader. And kuom rwakruok mara arwako e nyasi, therefore lazima I must look good. And mokwongo manyalo wacho agone Nyasaye erokamano nikech mae project mokwongo ma watimo Kisumu kae. For the last 10 years wasebedo ka watimo kipindi Mombasa. Koro ne wawacho ni watem gimoro mopogore, gimomiyo wabiro temo koro wakelo ni Mirima kaka jokanyanam moa Mombasa. Therefore warwako uduto and enjoy the show. To be sinema uni nyiso nyadhi mar Joluo? Okay, sinema nyiso nyadhi mar Joluo because ne washute Enam. Majorly part of our story, majorly focused Enam. Koro kata actors wa main actors gi act kaka joma tiyo kaka jonam. Koro I think we've touched the lakeside part so much. Yes. Kaka nyaluo ma janyadhi, nyisna nyiluo gimore ma owinjo gi tim ma nyiso nyadhi. To gima owinjo gi we timo ma ok nyis nyadhi. Gima nyalo wacho, maybe kagusia kipindi mane watimo. Manyiso nyadhi. Okajipar kanyalo duoko mano. Like what shows me you are, yani nyiso ni ijanyadhi, like in ng'ama ji oluoro because of tim moro. Okay. Koro justice nyadhi. Nyabedo tim moro ma ng'ato timo ma nyiso nyadhi kata tim ma ng'ato timo ma ok nyis nyadhi. Something ma nyalo elevate ng'ato kata ma ok nyis nyadhi to duoko ng'ato piny. Koro ang'o ma nyalo nyiso nyiri mondo gitim mondo gimed nyiso nyadhi? Okay, gima nyalo wacho I basically is they can join film. I can talk about my experience. Kaka nyako manie filamu to achung, I lead a team of men and women. So therefore usiogope kujoin film. Join filamu mondo wakel story mabecho kaka Mirima kae. Sinema ni ipano ni ang'o ma otimre sinema ni ma ok nyis nyadhi marach ma ok nyalo duoko nyathi Joluo piny kech en sinema ma puonjo oganda. Ang'o ma inyalo in summary inyalo wacho ni sinema ni puonjowa kama nitie gima notimre kamaendi to maendi e gima omiyo wakelo sinema ni mondo mi wanyis Joluo ni nyalo dak gi ng'ato kasenene matin aneno konyiso ni Obondo nomayo Otieno dhako. Koro inyalo nyiso moganda ni sinema wani wadwa ni wapuonj godo nyadhi mondo mon orit utegi e yor nyadhi kata obedo ni uchandoru kiny seche moko ya. Koro gima nyalo wacho anyalo wuoyo ir dhako miluongo ni Pamela. Pamela ne en dhako mane onyuom gi janam. Chuore ne tiyo ka ng'at malupo lakini nowe chuore. Nikech nowani chuore to kaka nyako manyaluo kaka ng'eyo enego at least irit matin by the time kia mwani decide wogoko at least ensure. Koro Pamela Martin no angusha kaka nene no kongiso nyadhi nikech nyako kaka jaluo ata mine ka chuori to at least ikaw time matin mondo at least mar you show remorseful. Yes. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakwara mogi mae mwachopo godo e giko mar chenro ma kawuono e nyadhi odiochieng' ma kawuono ka bende winjo kanyo ni e sinema ma kawuono ni en gi puonj modhuro manyiso nyadhi ma bende an be kaka sewinje matin kata senene matin gi picha matin maninyiso anyalo mana wacho ni e seche ma Otieno ne wacho ni pes Obondo gin pi wang' jolupo
nonyiso chiege wachno gi nyadhi mondo mi chiege ong'e ni ok owinjo bed ni pesa wilo wiye ka seche ma midhiero oneno. Ka ok kamano Nyakwaramogi, warom kendo e ngeso manyien. Mane an Millicent Adhiambo mane tayo wechendo ni Elo Simfros Okinda. Oritu masani. Erokamano nya Millicent kuom nyasi majaber mabende iketonwa e wang' jowi kawuono. Mano ne achiel kachiel e kaunti ma Kisumu kama bende oyange chenro kata tugo midendo ni mirima bedo chakore kawuono, ka bende jotelo mopogore opogore chopo gi nyadhi mamalo mar mondo mi ginyise kit rwakruok achiel kod nyadhi mane gichopogo e chenro mar mirima mabende Ramogi TV oyango mabiro chakore kata mabiro timore ga saa 1:45 mar chieng' ngeso ka ngeso. Ka kamano in mane ka thuolo mari mar bedo nyaka gi sechegi aduko ni erokamano ahinya. Wanende kendo e chenro mamoko. Nyinga Simfros Okinda.